ODPP olando ni nitie cases mobedo dropped. Gima jowinjo nyaka ng'e kisheria kapok wadonje nono effect mar gima ne ogai otimono en ni ODPP kaka ogai man gi teko mar mino wach kwa niaba mar sirikal e courts kae nigi teko mar amua ng'at ma gi donjone ama ng'at mok gidonjne. Mano teko momigi kowuok e constitution mar Kenya. Kendo gima constitution dwaro ni seche ma ging'ado bura ama giamua ni ng'ano moripo gidonjne ama ng'ano mokoripo gidonjne, constitution dwaro ni gibed independent. Mano nyiso ni onge ng'ata manyalo dhirogi ama manyalo nyisogi ni donjne ng'ani ama kik idonjne ng'ani. Koro kwang'iyo kisheria ni to gima ogai notimono be en gima kare kisheria, wadok wayie ni sheria omiye nafas mar amua ng'at modonjone ama ng'at mok odonjne, kendo miye teko mar golo kes sa asaya modwaro golo kes, nikech mano tich momiye kikatiba. Lakini kwadok e nonro mar